En geno mar Nyakwa Ramogi ni chako giko dira majaber machiegni weche manyien mag migago e Ramogi TV, kama wakelo ni weche mawuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi mago mawuok e kor gwenge. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Jakom duol makedo ne ratich oganda e pacho ka, Kenya National Commission on Human Rights, Roslyn Odede onindo. Sikunde medo keto ikruok ne grade 9 kodong' mana ndalo achiel kende to sikunde iyawo. Ji 2 maki bang' ji 3 negi kaluwore kod gwandruok mar laro lo e kind dhoudi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Nyakwa Ramogi in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jakom duol makedo ne ratich oganda e pacho ka, Kenya National Commission on Human Rights, Roslyn Odede onindo. Roslyn owito ngimane nyoro chieng' tich abich tarik 3 dweni mar 1. E ote mar duol, jalup jakom Dr. Raymond Nyeris oywago tho mar Roslyn Odede kaka lal ne duol noero kod piny Kenya mangima. Roslyn Odede noyier kaka jakom mar duol makedo ne ratich oganda jo Kenya, Kenya National Commission on Human Rights higa mar 2021 gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, kendo nochako tich bang'e kane opuodhe gi od bura. Lemo ma osemako nyaka thone. Achiel kuom lemo ma bende nomake e pacho ka en bedo jalup jakom maput mar yiero kendo puodho joyal buche ma pacho ka, ma bende ne keto mise e lokruok ne bad migawo mar doho ma pacho ka. Ji 2 koting'o obila moro ma Akicha koro ondhi kaluwore kod lweny mar anyuola moko 2 e gwenge ma Mogile, kaunti ma Elgeyo Marakwet. Lweny ma bende nyomiyo ji 3 owito ngimagi. Lweny ma kamano wachore nokel kod gwandruok mar laro tong', chal manyochuno jodongo e gweng' noero mondo bag romo mar nyayo kwe kendo keto kenge mag neno ni anyuolago ochopo e winjruok e kindgi. Jodak okwa mondo chiwo oboke mag nyiso wuon lo kaka yo mar tieko sigu e kind ogendini mamoko. Kulingana na ile views wananchi wamesema, tumeambia OCS waanze kureprimand wale wametachwa ili amani ikuje na wapate kufanya investigation ili kila mtu atulie. Kuanzia kesho kutwa, kila wakati kama kuna shida waende kwa viongozi. Tuko na chiefs, tuko na police, tuko na wazee wa mitaa wenye wanaweza suluhisha maneno. Mambo ya land adjudication kwa Kerio Valley imekuwa gazetted juzi. So hatuoni shida ya kuwa kupigania shamba, na kuna wazee na shamba inajulikana ni ya nani. Mwandu makwan gi romo siling milion 200 owang' bang' mach muoche kar tuke kendo magawa ma Limuru County Club mane ochako tich 1945. Kara kamano onge ng'ata manoyudo hinyruok e kinde masirano mar mach mane otimore kogwen ma kawuono. Koloso, jakom ma Limuru County Club John Keru owacho ni masirano obwogogi kendo weyo jotich ma kwan gi okalo 500 maonge tije. Obila osechako nonro mar yango gima dine kel mach ma kamano. There are so many losses, both the club property and golfing equipment for most members because they are normally kept at the golf club. There will be records here so that those people who come later will know what people did or who actually passed through here. Some of other records are who are the chairman, who are the board members, who are the captains of various golfing and or other sporting events. So to come here and to see what has happened, it is very sad. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangangi ose sirkal mamalo kuom rem tieko timbe mag ndhicho mag oganda masani medore e pacho ka. Koloso Kikumini e kaunti ma Makueni e sach nyasi mar iko, Mwangangi nokwedo josiasa masani temo biwo sewi ogai mar obila Douglas Kanja kowacho ni timbe mag teko oganda nochakore kata kapok Kanja nobedo ogai mar obila. Mwangangi okwayo sirkal mamalo mondo dew ratiro mag oganda jo Kenya kendo gine ni jo Kenya duto omi arita makare.
Nimeona watu wameanza kuongea maneno ya IG Kanja, sijui nani. Kanja amekuja juzi, watu wakiwa over 80 of them wakiwa wamepotea. Tusijifiche kwa Inspector General, new Inspector General of Police. We have a government in place. We sustain that government through the taxes we pay. They need to do the right thing. And the right thing is to follow the Constitution. Abductions, you are not following the Constitution. And you might find yourself very soon being illegitimate. Because when you do something that is outside the Constitution, then you are not legitimate. Governor machon Mamuranga Mwangi wa Iria manchano yer jakombod mochung ne rango kaka ing'iewo kendo uso mwandu sirikal dwaro ni mondo tim nonro wi kweth moro miluongo ni Itungati masani okonore kendo kero luoro e alwora magod Kenya. Iria wacho ni kwethno osebedo katimo rombe mopogore opogore e gwenge ma Masawa, gino mowacho ni kelo luoro ne jodak makono. Owacho ni kwethno omi nyingno ma bende nitiyo godo kod jolweny mag Mau mane gore ne gi jowagunda e kinde mane Kenya dwaro loch margi kowuok e lwet jowagunda. Iria okone oganda mawuok e alwora mar god Kenya mondo kik yie ti kodgi e kedo kata kwedo sirikal. We cannot be led by a sect. Na ninataka kuwaomba wanakanisa wachunge sana, because this sect want to associate themselves with the church. Wanawafuruta. Sisi tunataka kuingia kama kanisa, sio kama kupitia kwa hiyo sect ya Itugati sect. Kama ni mambo ya kitamaduni, sisi tuna vikundi ambazo zimeorodheshwa, zimeandikishwa. Jakom komiti mar thieth e bwo riwruog Governors e pacho ka Mudhomi Njoki koro dwaro ni sirikal mamalo kod ma counties mondo mi pek nyiepo mar yedhe mag tuoche ma ji odak godo kaka tuo mar sukari. Kolos e gweng' ma Iga Matundu e kach ng'od bura ma Iga Mang'ombe, Njoki owacho ni nyamreche osetiyo makare ma chiwo lipot ewi jogo modak gi tuochego kendo nyaka keto kenge mag neno ni yedhe yudore mowinjore. Omedo ni counties nyaka ti matek mar neno ni yedhe oyudore e ute mag thieth matindo. Magi duto timore e kinde ma oseyangore ni piny Kenya ni kod nok mar chanjo mar tuo mar kahera kata TB. Mimi nimesema wewe ukikosa dawa tafadhali tafuta Dr. Nduraku, tafuta mimi. Madawa ya conditions bwana Nduraku isikose hospitali zetu. Singependa kusikia kuna dawa imekosa ya diabetes kwa kliniki zetu. Singependa kusikia kuna mama ameenda kwa kliniki yetu akaambiwa hakuna dawa ya high blood pressure. Ikuwe available, hatutaki kujua nani atalipa, wapewe tuongee mambo ya malipo baadaye. And that is why tumeleta watu wanaitwa CHP bwana Nduraku ambaye wanajua ni nani kwa kijiji yako na hiyo condition. Na tumewaandikisha kila mmoja wao, we have attached them to our dispensaries. Chenro mar chwalo jopuonjre mag CBC e grade 9 e kaunti ma Murang'a osechopo e okang' mamalo. Director mar somo e kaunti ma Murang'a Ann Kiilu notelo ne chenro mar yawo ayanga kilese manyien moger ne chenrono motelo ne yepo wuok tich mabiro ni. Kaunti ma Murang'a nyaka sani osegero kilese maromo 250 manyien mabiro ting'o jopuonjre 23,000 mag grade 9. Nolero ni Murang'a nigi skunde mag sirikal maromo 486 mag JSS kod 70 mag ji giwegi. Omedo ni migawo mar somo bende osechiwo nyaka lokas manyien ne jopuonjre duto madonjo e grade 9 higani. We have been able to construct 362, or rather, phase 1 we had 82 classrooms. Phase 2 we had 172 classrooms. Phase 1 we are at 100%, and phase 2 we are at 95%. But we want to assure our parents that that 5% is at finishes level, and by Monday the contractors have agreed that they'll be able to finish everything and the students will be able to sit. The CD has commissioned 4 classes for this school. We have books provided by the ministry and the teachers by TSC. They come Monday. For us it's a normal learning day. We collaborated with the government to do these classes. At least the government gave us the half of amount,
Then we decided to do a strong foundation for our classes, and I'm sure 2025, we as the parent, we shall do more about these classes because most of our school is congested. Moko kuom anyuola e kaunti ma Migori ochako chenro mar kawo ting' mar somb nyithindgi giwegi ma ok giketo geno kuom sir michiwo gi piny owacho e yor basari. Anyuolago moting'o mar Kimafuongo mayudore e gwenge ma Nyatike choko omenda kendo chiwo ne nyithindgi masomo e yor basari. Jafwambo marwa George Juma miyowa lero. Kuom higni mathoth jonyuol mantie kod pek mar chulo omenda mar somo ne nyithindgi osebedo mana ka oketo geno margi kuom basari ma ichiwo kod piny owacho ka okalo kuom josiasa. Moko kuom jonyuol osebedo kod hawi maber mar yudo omenda ni mar basari, ka moko bende ok oseyudo omenda ni, ma bende ywak osebedo ni josiasa mathoth koro chiwo e yor ng'eruok. Nikech kwan jopuonje madwaro kony e yor omenda mar somo osemedore, to basari ma ichiwo kod piny owacho bende tin. Moko kuom oganda ka okalo kuom rogo ma gintierego mag anyuola osebiro kod chenro mar choko omenda kendo chiwo ne nyithindgi e yor basari mondo koro kik giket mana geno margi kuom omenda ma ichiwo kaka basari kod piny owacho. Amor godiochieng' ma kawuono gi anyuola ma Kimafuongo kuom gima gitimo nikech gimiya yudo chek ma samoro kanyal nyalo nikech achiliel to gimiya chek ma nyathina dhi e sikul. Koro amor kendo amedo puoyogi kabisa, medo konogi ni gimed timo mijing'o ne nyithindo modong' nyaka mane university nyaka mane e colleges mamoko. Anyuola mar Kimafuongo mawuok e gwego mag Nyatike gin moko mago mosewuok oko mar jolosom nyithindgi giwegi mogiketo geno margi kuom piny owacho. Plan ma wan go en ni wadani nyithindo mwamiyo konygi odhi nyime gi somo nyaka gitieki. Kendo ka gisetieko gin be ang'eni gibiro konyo nyithindo ma modong' chien. Anyuola ni e bwo tend jakom margi Fred Abich ochiwo omenda mar basari maromo gana 705 ne nyithindgi, maromo 141 mantie kuonde somo ma opogore opogore. Abich wacho ni ne gikawo okang' mar jolosom nyithindgi giwegi bang' yango ni kwan mathoth mag nyithindgi weyo sikul gi e kore nikech onge mar omenda mar somo. Wayudo chek mwapogo ne nyithindo maromo Sh705. Magi gin nyithindo 141. Nyathi ka nyathi oyudo basari chek mar Sh5,000. Moko kuom jonyuolgo ma nyithindo yudo omenda ni mar somo wane yande chunogi mondo koro gius jamni kata lopegi eka gipuonj nyithindgi kane pok gichako chenro ni mar jolosom nyithindgi higa achiel mokalo. Mor ahinya gi social welfare mara ni e program manyiso gichako mar chudo ne nyithindo chakre higa mokalo. Jonyuol mane osebedo ka uso dhok kata mane uso lopegi sani koro nyalo nwang'o support kwa anyuola ni. E seche moko kuom oganda ka ukorogo mag anyuola osewuok oko mar jolosom nyithindgi giwegi ka gichiwo basari. Jonyuol dwaro mondo koro piny owacho koro kaw okang' ne sikunde ma osebedo ka koro medo omenda mar somo e tok chik. Wakwayo ni sirkal kokalo kuom Ministry mar Education motelne gi Mheshimiwa Ogamba ni giyie mondo ging'e ni piny kama wadakie ni nitie jonyuol machandore gadieri ma ok nyalo yudo kata Sh5,000 ma nyathi dhi e skul mwachiwo kaka wuono ni. Moko kuom jokanyo sekta no mar somo ma oting'o jonyuol bende ywak ni nengo mar somo ni malo to ngima bende koridore kendo ber ka piny owacho koro biro kod okenge mopogore opogore ma dwoko piny nengo mar somo. Chudo mar school fees osebedo pek ne gin kaluwore ni pesa ma samo janyuol ong'eyo no chulo school fee ka nyathi dhi skul no komede. Koro gino osebedo ka hinyo jonyuol kabisa. Wan gi weche masiro somo kaka mag CDF, wan gi governor scholarship, wan gi women rep, wan nyaka gi the presidential fee masiro somb nyithindwa. Akwayo ni wayud strategy maber mondo mi wan kaka jotelo wahakikisha ni pesa monego bed ni dhi agulu mar somo gikony nyithindo man piny, to be kanyalore bende nitie yo mwanyalo keto godo pesa gi agulu achiel mondo wasid somo mondo bed nono. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaramogi e tielo mar ariyo mar sigana machal ten duond bura mar ODM e kinde mar Raila Odinga ochomo manyoko mar AUC, jafwambo mar Walter Nyambaga miyo wachung' mar jotelo e kawo okang' mar kum ne jok manobalo gi dwach duond burano. To bende ODM biro riwore kod duond bura mar UDA mar William Ruto. Walter Nyambaga gi mathoth.
Duond bura mar ODM osudore kama teke siro jatend piny William Ruto mar UDA ka moko kuom jotelo mage ne onyumore sirikal e kaunias monyumore Dhorech kendo ma weyo ODM kama nade. ODM kaka national party ma ji sole to be ichule gi pesa mar taxpayers bende. It is a national movement. Jotelo moko wek bedo maparo ni gino koro margi nikech en piny kamoro nikech kom moro manyomie. Ji te ibro yier kaluwore gi kaka japiny dwaro. E wi penjo machielo ka bende duond bura mar ODM biro riwore kod duond bura mar UDA e yiero mabiro, jotelogo ni kod paro mane. Mondo wadhi 2027 nyaka wabi wariwre gi joma moko ma wabiro luongo ni like minded. To one day in politics chalo 1000 days. Ok inyal wacho ni gimotimore sani ema kiny timre ki. Omiyo mbaka mag coalition wabro goyo ka wamedo dhi mbele. Sani wane loose cooperation moro gi the ruling coalition. Ok los coalition 3 years to election. No, be ok los coalition 2 years to election. Coalition iloso ka yiero gik. Samoro ilose ka pok ji odhi e yiero, samoro bi ilose ka ji odonje yiero. Lengo mar yiero en donjo e sirikal. Kineno ka nitie chama moro monyalo timo kala siti bwana, wan wadwa ni ukonywa donjo e sirikal, lakini kama mari makama mara kamano. Omiyo sani pod bor. Ng'ama nyalo wacho ni manyalo bedo gi UDA podo kong'e gima wacho. Ing'e ni president no bedo wadwaro gimoro kuome kanyo. Gik mitimo manyalo konyo jopiny. Koro manyiso jopiny rwakuru wendo, kirwako wendo. Kaka wan wahero rwako welo, musa wendo. Ok wawach ka wahero rwako welo mwahero. Wan wahero rwako welo. Ok ni bendo ni ahere to adielo mar joluo wan wahero rwako welo. Iwinjo? Omiyo ka wendo maka mondo biro to kik koro chudo dhogni nyanya. Wuon ng'ani bi madhi pi kata okin iwinjo. Omiyo mana gima watimo ni Ruto, ok nwadwa ni wakuod wiye. If Ruto comes and joins ODM, whether as a member or Secretary General for Disability or a youth leader, whatever position he'll come to join ODM in, that will be the end of ODM. You've seen all the parties that Ruto has joined. He joined KANU ended. He joined TNA is no more. He joined Jubilee is struggling to even breathe. He joined the UDA, formed the UDA. Now himself, he cannot even come close to a UDA party headquarter. To thuolo mar joma tinde chamano, kanyakla kod nyayo mbi mare ni kama nade, to bende ibiro dond oko joma chinglo mantiere chama. Kibiro ni in secretary general ni wudo waya na miyo kanyan ni secretary jopiny mayiero gi wudo ni otiko midonjo gi ODM okotiko matiko ni wudo waya mai mari onge iwinjo wachno gino onge chikenya ODM ka. Omiyo kata ko winjo no timre to nyaka obed gi discipline motegno gima kamoko nego timre. Joma machingle party nyaka wado. Kech kata in youth wing mar party ma konyo yoro mabeyo. Kochopo kamoro ma kodi kele maundu to mano konya die kodi. Any leader who does not get feedback from his peers or his predecessors is an ignorant leader. So I think it is normal. Adundo mar chama en joma tindo. Wadwaro ni mondo jochama e youth league obed motegno. Ing'eyo gimoro nitie matimore ka youth en transient. Ok inyal bedo youth nyaka chieng'. Youth en kawuono in higni 30 in e youth. Ka ichopo higni 36 koro iwuok e youth. Mane momiyo nyocha nyiso youth nikech youth ma osike youth kanyo. Gin higni 40 to nikech ng'ato dende tin ni en pod en mana youth. Higni 45 pod en mana youth. Mano ok wadwar. Wadwaro niya ka tamni mar youth orumo ni chopo 35 years dhi e mainstream. Dhi tin e chama lakini e position mar mainstream. We joma tindo. Nitie joma koro Gen Z gi. Ang gidonje chama nang. Bende ODM dhi ng'wono ne jokanyo mane okum ne siro William Ruto to marango ODM osembe kotole keto sirikal tesre. Jok moyier atemo mana nyiso gi niya chama pod dwaro mana dhi mbele. Kidwa ni mondo imed gere ok inyal yiero jok midwa ni riembi. Nyaka imed mana ywako ji. Kiyudo jo UDA moko, kiyudo jo Ford Kenya moko, kiyudo ng'ama onge chama, omed rwako ji kar riembo ji kidwa ni mondo tegno. To kichako riembo ji
anyalo riembo ng'ato achiel to ng'ato achiel no be nyalo semo jok moko ariyo kamano to miyo yom to kodwa ni mondo obed mayom odwa ni mondo teko medre. Jowa ma jo ODM ni ei sirikal kendo gimako migawo mopogore opogore. Ok dang' wakwedgi e iye kuma gintie no nikech chama nobedo piny mo make a decision ni mondo gidhi. In be nyaduoga buch ODM to bayegra wila modenga ne meza enore mondo konyo Kenya ka amu yaduoga ODM to apen tidugo nadi ko tidugo gi mangunde momedo kiwacha dier asenene duto koro weura beda ka we kwangi to ngani wacha dier atedhi nyime. To ote makende ne jotelo mag ODM mondo med tego kendo bedo kod jokanyo mongirore en mane. First of all, you do not expect a party to come knocking to your doors. Young people must meet ODM in the streets. ODM must recognize you in the streets. And ODM is not ODM without the people. So young people, don't ask what the party can do to you. Ask what you can do for the party. And teach maduong. Mondi bed governor ka, get governor en full-time job. Kendo an aketo pacha te tija mar bedo governor ma Homa Bay. Nikech jo Homa Bay noyiera against all odds. Matiende ni erokamano manyalo gonegi en mondo atinegi gi pacha achiel tu ema kete e tijno. To ochako meda responsibility. Kaka ng'ama be nosebedo jasiasa at the national level. Koro responsibility ni nyaka kawa. Koro en korka kora ema koro nyaka neni ere kaka pogo tich mar Homa Bay mabe ok adwar ni mondo ng'ikre kata dichiel to gi tich mar national party be nigi secretariat motegno. Tiende ni ok idhi timo gik matindo e party. Secretariat ka ema loso to in ing'isi mana ni koro wadhi kama. Koro there is a lot of support both in the party to gi Homa Bay kae manyalo miyo tijno timre. Ka in jatend chama motegno to mago be yalo kan bwana gimiwacho ni to en adier. Mane mi wan gi buche makamane e chama mar ODM makata yiero to miyo ji thuolo mondo kel ywakgi. Ema miyo wan gi ogin headquarters maduong' ahinya Orange House. Matie jogo matijgi en tij office. Ka in gimoro midwano tim titero negi wach to gikele komiti to waneno kaka watimo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom report majaber makamano. Wadwa dhi e yueyo e chenro mar migago. Kapok adhi e yueyo, min Ashley wacho noneno Ramogi TV ka entiere Kanyamwa wacho nooro mos ne babane ka entiere Sakwa Ombasa. Kaeto Elias Otieno jawagwe Kobiro wacho ni oneno migago maler ka gimor ni wasunge kunyo negi pi e skul gisechandore ahinya. Erokamano Ramogi TV aneno maber kabisa. Youth leader Brian Omolo mar Jesus Evangelical Church Nyahera. Kaeto machielo bende en Boniface Maya Muoroni owacho ni Ramogi Leradua. Omondi Vandem kawuok Muoroni, Ramogi TV mora maratari mbui to nego tigodo maber. Kaeto mogik iluonga ni Ongidi klas mar 9 wacho nang'o okawinji maber. Nyaka Ramogi adhi e yueyo matin aduogo, kik idhi mabor. Chako higa 2025 akwayo Jehova mondo ritnai, ogwedhnai kendo med tai ka wachako bende higani. Agoni erokamano in jal ma bende isebedo kodwa e chenro mar pur gi ohala. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye oritnai. Lewni ema wabiro loko, pur gi ohala. Just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 200
480 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial star 487 star 5 hash, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back-to-school season. Citizen Duka, the home of discount. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Machiegni weche tuke ni chenro mar gundhalap mar tuke mamoye boma ma Kisumo osemwonyo kwan omenda maromo $89 million. Kar kamano, chenro mar bero pauno mondo ochopie rang'iny mar FIFA pok ochopo kare nikech gik mathoth pok olosi e pauno. Jatend migawo mar tuke e kaunti ma Kisumu Beatrice Odongo onyiso geno ni machiegni ni gibiro chwalo ne sirikal mamalo kwayo mondo konygi e tieko gero alapno kaluwore n'osuru michoko Kisumo kende ok nyal timo gimoro amora. Odongo wacho ni gavana Anyang' Nyong'o osingo ni machiegni ni alap ma Moi Kisumu biro bedo e rang'iny mar FIFA ma inyalo bagie tuke moko madongo. Currently we have the works of walling, ticketing booths and cabro pavements ongoing at the facility, and we are hoping that next financial year we may start now constructing the main stadium once we are done with the outside work of the facility. We have realized we may not be able to fund the whole thing, but the governor is looking forward to bring on board the national government also to chip in so that we are able to realize the dream of having a FIFA-approved stadium in Kisumu County at Moi. Erokamano ahinya kuom bedo koda kindeno duto kane wakelonu weche manyien mag migago. An gi ote achiel kende. Happy New Year Jaka Black. An Pascal Olajo gi Pauline Pascal wawinjo lendo maler ka Bondo Nyasore School kanyo, kendo wamoso jo Royal Media te ni Happy New Year. Nyasaye mondo ritu. Wan bende waduoko ni Happy New Year.
Ka Nyasaye oriti, wan bende oritowa, waikoni mathoth e odwa mar kawo weche manyien, kendo koromo sa 1 ibiro winjo weche manyien mag ang'ich welo, to sa 3 weche manyien mag oimore. Ka ok kamano, oriti masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.